Masuna East Mikayi Deka Jamaa onyiso jogo eko ma osiko ka kwedo migosi Junet Mohammed ni mondo girang dongruoge mabende jaode Junet Mohammed osetimo ne jopiny makono mopogore kod siko kwede kinde ka kinde. Mikayi Jamaa mabende ne loso e gwengego eko mag Deka onyiso josiasa ma ochung' laro kom kar chung' od burano ero Masuna East mondo gius ajenda maggi ne jopiny giwere kod siko wuoyo e wi osiep mabende nitiere kind migosi Junet Mohammed kanyakla kod moluor Raila Odinga. Onyiso jatend migawo machon migosi Elijah Odhiambo kanyakla kod Odipo Jawasweta mondo nyis oganda jo Migori kaka ginyalo tieko achiedh nade mag ngima matek mabende gikaloe mopogore kod siko goyo siasa ma ok kel dongruok kata matin. E juma mokalo migosi Odhiambo kanyakla kod Adipo nong'ur ka giwacho ni Junet Mohammed tiyo kod jaode e chiwo soya e manyo ombulu e kind jogo ombulu makono. 2017 kano mai ODM certificate gi perpetua Junet mano konyi wate winja Elijah ich lit maro kal tako kiknegi gi chiem Junet ma Junet winjo Elito sendiko barua jaka ka president nikelo chwe Masuna East usebede tele igni adi mapok yudo chiewa sau igni adi nunene to gimimiyo mana jino noni kikelo ne jogi rach obado elit nikech okel chiemo en governor igni 10 pok omiyo ji gimoro kata adi magigo koko ni chiemo no mchele goganda gimoyud no daki mi jopiny ocham yaw kech dongni tie Migori ka wan maonge puothe ka kel chiemo government okelo chiemo manyiso ni en ang'o ji onge puothe we don't have farms around nyak watim ang'o wachama kobiro wan ka Junet wawacho odi gima Junet thone malo en ang'o ODM wagoye 6 piece katier katitim ang'o kik ng'ato wuondu muter loko muter telo kumoro nono jo independent go onge ng'amongegi jo dap go onge ng'amongegi. You shall not bribe voters. Junet and his team are using relief food to bribe voters to go and vote for them. He is doing this in full support and protection of police officers. Yeah? So if police officers are supposed to help in enforcing this law, and they are the ones who are accompanying Team Junet as they are distributing relief food and campaigning at the same time, which law is this? We want IBC to take very stern action. Voter bribery bende nitiere nikech Junet himself nohero bende kao relief to pogo komiyo voters nyokelo wach marach kata mama moro karibu nyodwa tho e wach mar pogo relief ni to relief ni ipoge to gidhi gi gari mar campaign mobedo branded, so they are campaigning. After finishing the campaign gipogo relief food. I think this is direct indirect bribery mabendi neno maber gigi kanidwa pogi nonego pogi kata ndalo mane wantiere gi corona. Why are they doing now seche ma corona nitie? To kopo ni gin gige government monego be ni opoge, let them use the correct people to distribute this, but not with the campaign vehicle that they come, they campaign, they talk to people and then they give them oduma gi oganda. That is wrong.